TV, Nairobi. Ji aboro owito ngimagi e masira makoch mar apaya motimore e boma ma Migori okinyi makawuono. Wachore ni breg lori mar ochele nochot, gino manomiyo derep lori no otuomo ji, geche kod apiko mantiere geng' apaya. Komachielo jomoko 14 notony e masira manotimore e yo ma Mamboleo e kaunti ma Kisumu. Tendo obila ma pacho ka okwayo jopiny ahinya to joriembo mondo obed akicha e kinde ma gitiyo kod apaya. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Ngeso sa achiel okinyi. Tipo mar wang' dede mar CCTV nyiso lori marachar manie ng'wech matek ka otuomo nyamburko mamoko, ji kod apiko. Jopiny obo ka gineno masira katimore lela kendo juolo wich. Gikone ji aboro nowito ngimagi e masira makochno kendo ji 7 mamoko noyudo hinyruok marach. Komanda mar obila e kaunti ma Migori olero ni brek mar locho chele nochot momiyo dereva ne obayo ma okelo masira. Kuna lori ilikuwa inatoka saidi za Kakrao ikielekea Hispania. So imekuja ikiwa katika break, anajaribu kuhoot akiwa amehakisha mataa, na watu hapo bridge tunaelezwa kwamba iligonga mama moja na kijana moja, ndiye kapita ikiwa na hoot, na kufika hapo mbele ya stage ya Guardian ama hapo Easy Coach ndio iliweza kugonga trailer ambayo ilikuwa na mchanga na hiyo ikaanguka. This is a lori ambayo ni tipa ilikuwa imebeba mchele. Joneno wacho ni derep nyamburko nochako goyo horn gi Kakrao kilomita 3 kapok ichopo Migori kaka yor lando ng'ikruok mar brek mare. Kata kamano nodonjo gi ng'we ahirititi e boma ma Migori kotuomo jowuoth mane nitie e geng' apaya. Gari oa malo, posta malo kucho keri bridge. Kochopo bridge, ostuaji wane bridge kanyo. Maji 2 odonji pi. Eka bang'e koa malo kono to bira kochopo stage ochako yueji gi stage, otuomo lori mano yudo ka ochung' e bath barabara, kaeto kwang'e to doge kocha eko chako nego ji, onego dhano modhuro. Ajali mawuoro sana ka gari no lose control ka gi malo cham kombe kobiro, jok motuome koriyo ka moko tuomo gi draja, moko donjo i pi, moko tuomo gi kamiyo moro noweyo nyathi ka dhi e booking office mondo mi odhi ng'ad gari koduogo nyathino dhi. Jo pikipiki ni motuomo ka modhi. Jodak oseyo piny owacho ma kaunti ma Migori kuom yulo e gundho stende yiengo nyamburko e bomano kaachiel gi diny mar apaya e bomano ma Migori. Oro nagombo ni mondo sirikal otemane matek mondo e chuny town kar kaendi mtokni kata pikni mabedo mang'eny ahinya obede ng'at moro manyalo control gi mondo samoro amora ma gima chal kama nyalo timore to ok ji mang'eny ka ji mang'eny olalo ngimagi kawuono. Gimanye nafas moro maginyalo golo gie mondo ketgi site mondo mi barabara timang'oa barabara dong'no malach nikech barabara tin. Jopiny moko nomonjo lorino kendo yako gunde mag ochele. Apisas magarita nobedo kod tich matek mar gayo jokiaka kane gitemo golo jopiny e kar masirano. E kindeno ji 14 bende noyudo hinyruok e masira mane otimore e akekio ma Mamboleo e kaunti ma Kisumu. Nyamburko mating'o jowuoth nobayo yo ma okelo masirano. Gari oa malo from Kakamega to lose control to gore piny. Koro wakwayo sirikal ni gikonywa yor ajali matimore Mamboleo junction. Piny maruo kinyi godhiambo. Warito jogewa to mane yo makani. Yo ni rach. Nyoche konego japiko poko iki. Gitiek flyover ni mondo gikonywa. Wakwayo sirikal wasayou. Tendo bila ogolo ote makuyo ne jo Migori ka gisingo rido arita e wang' apaya. It pains us as police when we witness such accidents because one of our mandates is to ensure
there is safety on our roads. However, I want to take this opportunity to reiterate what the Inspector General said in a way of a press release on Thursday, that all road users must take care when on the road. Drivers must maintain the permitted speed on our roads, and they should slow down when approaching major towns. Bende ijiwo jopiny mondo bed akicha ka gin e safar ahinya e kinde mag Pasaka ma wuodhe medore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.